Iyudo ka gwenyo ji oganda, thoth oganda ne oum nono ka bende koro ogeng'ne kata mana jatend Azimio mondo kik donj kanyo. Ni to Fred Matiang'i ni ne en ng'ama chalo nade? Fred Matiang'i, ka waluwo ndache, ne obedo japuonj mar mbalariany mar Egerton kod mbalariany maduong' ma Nairobi e kind tarik ka tarik 23 dwe mar ang'wen higa mar 2013. Jatend migawo mar tudruok noyier Matiang'i e migawono kendo chwalo chenro mag keyo weche e yor lony ma nyasani kata digital. Nyako ndalo Bati bende ne thoro wach ni tumetoka analog tunaenda digital. Mano e kinde ma bende ne jatend migawo no ni e telo kendo nogolo piny Kenya weche mag analog. Tarik 24 dwe mar 11 nyakoro Mgajwang' higa mar 2015 nobedo jatend migawo mar somo e pacho ka. Nwaneno koloko chenro mag rito penj kendo kuo mag piny nodok piny. Bang'e nochungo tich apisas moko mag duol matayo weche mag penj e pacho ka. Mano NEC eka bende oduogo duoko chien kinde manono penj momiyo nyithi skul kata jopuonjre medo gi thuolo machuok mano mar yudo duoko maggi. Kopogore kod kinde machien kocha mane samoro duoko nyalo tieko dweche, Matiang'i manokelo lokruok ma kamano. Ka bende tarik 8 dwe mar 7 2017 ne oyiere kaka jatend migawo mar arita yor Kojolo. Mano nomaka maka kanyo bang' tho mar Joseph Nkaiseri ne omako lemono mar arita yor Kojolo to noduogo puodhe kaka jatend migawo mar arita hie tarik 22 dwe mar 1 2018. Eka bang'e Bati kapod wanatimo nonro mar telo kata kit telo mar Matiang'i e pacho ka tarik 8 dwe mar 7 2012 nobedo jatend migawo mar arita e pacho ka bende mana yor Kojolo. Eka norido chike ne kweth mane kwedo sirikal mano bang' yiero mar higa 2017, yiero ma bende ne nigi weche motimo tesre mokalo e pacho ka. Bang'e noyange kod mbi mar tayo migawo ma kamano. Ka wadhi nyime kod mi nonro mar Fred Matiang'i, to en ng'ama chalo nade e wuodhe kod tich mare? Tarik 8 dwe mar 7 2017 kapod en jatend migawo ma Kojolo, ipare kuom chik mar loro ute mag fwambo e kinde ma Raila Odinga ne ochamo muma e alap ma Uhuru Park mane iluongo ni The People's President. Mane koro giwacho ni gin koro nitie mar sirikal gi mar oganda. Eka bang' nyakoro Mgajwang' tarik 22 dwe mar 1 higa mar 2019 jotend migepe mano e lemo mane Matiang'i oyudo kanyo. Ka bende kono otelo ne jotend migepe ma pacho ka. Norango kaka migepe go nitayo e pacho ka, ka bende nobedo jakom rom jotend migepe go. Bende e lemo no nokelo liet e paw siasa ma pacho ka. Par ni ma bende kama ne jatend piny masani e kindeno ne en jalup jatend piny ne paro ni nitiere kaka nimayo teku moko kendo mi Matiang'i tarik 22 dwe mar 1 2019 no kapod en jatend jotend migepe. Jalup jatend Kenya William Ruto ne neno ka gima ne igwethe tenge kaka nasewacho. Wach ma jomoko Bati paro ni mane gi omiyo pod imanye nyaka sani. Giwacho ni nitiere giluongo ni political witch hunt. Ma mana e pach oganda moko e pacho kae. Ka bang'e nyaporo nyakwar Mogajwang' e yiero ma koro nokalo ni mano yiero maduong' ma dwe mar 8 e pacho kae 2022 noyangore ni Dr. Fred Matiang'i ne en achiel kuom jotelo ma bende nosiro Raila Amolo Odinga lwedo. Mano Raila kanochung' kanyo gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en kanyo nosire gi Matiang'i e yo motegno mokalo. E weche mag nonro ma bende samoro nobet ni niluonge nyinge, e higa mar 2018 EACC ma en duol makedo kod mibadhi e pacho ka ne otude kod mibadhi mar lowo moro ma nengo mare nyalo romo bilion 1.5. Lobni yudore e gwenge mag Ruaraka buore Nairobi. But inyalo paro ni ma be achiel kuom gik mane iwacho ni mondo odhi oyangane kit mwandu ma entiere. Aparo ni gin moko kuom nonro ma bende dwaro notim tarik 8 nyakoro Mgajwang' dwe mar 2 2023. Report ne lieko ni obila nopedhi kata nopedho dala Matiang'i kendo ne gitemo sako iye kendo gitimo menyo e dala jatelono. Obila nokwelo ripodego kata kamano. Magi gin gik ma bende nyakwar Ramogi ka waluwo to wang'eyo godo gik ma Matiang'i owuon dipo ni osetimo kod gik ma iwacho ni otimo kod jok mamanyo. Obila ne ochako nonro ewi adieri mar wachno ka Matiang'i ne oluongi go kwach kich mondo mi ochopi ondik dhoge kuom gima ong'eyo kotenore kod wach manolieko kata manoliekore ni obila ne odhi otimo apedha e dalane. Koro Mugajwang' mano mana moko kuom nonro motenre kod kitelo ma jatend migawo machon mar arita pacho ka Fred Matiang'i osebedo. Ka bende koro nwanyisi kanyo ni kawuono nochope e PC mano log tich.